Giwinjo ka gigo depe to gio. Kiwuok ni dhi manyo gi ndara kujotedo ka ndara ni nono atenya to ka. Jochiende chul fees. Next, Otieno bende penjo ni next wadwaro ng'eyo ghost parents be nikech Kenya ka koro ghost odhure. To wang' utume bende ghost workers ma Bay. Okay. Koro 50,000 times 15,000 per student dhano loso pesa kande. Ben wacho kamano. Opolo Osanya, yani sane jo machamo pesa go dak lung nying ge. Owuondo wani nyithindo manyawawa nyaka ngiso ni joma osebedo ka so pesa gi ofuko gi gin nga. They exist. Okay. Maka jomo oyawre. Kenya ka otamo wang' Morina Auma ni kare pesa ng'eny. Imagine kigo ji 50,000 gi pesa ma sirikal golo. I weep for my country. Mano ote mare Josiah. Sirikal kaunti kuonde thieth bende wan gi Nyawawa, Vitalis Ochieng. Nyawawa ng'eny e Kenya ka. Kochakore sirikal mamalo gi mamwalo kare tim maricho ni bende odhi nyaka sikunde mekwa. PS nyaka ngiswa ni jogi to gen nga to gisetimia ang'o. Ngiswa kwan hie ok kony, but jomoko must be behind bars. Okay. Moro ka wacho ni oyawre nyinga NBT Sonduru wacho kanyo ni Kenya kao tamo dhogeria kwacho. Nyalo bedo ni bende wan gi jotich manyawawa bende sikunde mekwa. Ntie pes moko mag sikunde moko madhi nega jomoko michulo to jogi oktie sikul. Ma bende onyakuno no anena kaka jo ma riek e panel mar kaka wanene. Nyinga en Albert Onyango kawuok e gwenge mag Sakwa. Kopolo wacho kama ne ote mare kaendiero kama na inya. Maka juma Lilian en Nyakowak. Our stadiums should have training tracks. Ineno kaka Mora, Ubiri, Wanyonyi, Kodoma Nyala. Okoyang gi kod counties kama gi wuoke. Apart from talent identification, it can promote sports tourism. Goliath cha oknyal bayo javelin adier. Okon Lilian nyar kanye? Nyakowak. Jamos na nyamiro. Polino Ginga wacho kama ne ote mareka. Wang'eny walake pinje mang'eny malich. Okay. Na Tanzania wantie. Jokowako be koro Jokowako bende claim ni mano nyarge. Isegadauti gima Polino wacho. Kisegadauti gima Polino wacho ni mesani. Donge pile ko wacho tiyego. Ang'o miyo mato korido kele kiawa. Waya ose wacho ni. Bura no use rumo. Jenya kupogno mar midila. Agere jo Migori ro como medigine mula gi. Iwacho ni mula kane jo pinje mag China gi Japan obiro mo Migori. Koro jo Migori lawe do kome kele ga. Okaneno penjo malicha inyaka mana ng'ati mwacho ni asebedo Basai Secondary School kuom higni 16. En adier ni kwan nyithindo mioro ne Ministry for Capitation Purposes opogore gi kwan nyithindo on the ground. Similarly, a CDF nyathi achiel nyalo yudo pesa ding'wen simply by rearranging his or her names. E.g. William Otuchi Miyawa, man from Rangisi, Otuchi Willie Miyawa, or completely misspelling the names. Asebedo Basai Secondary School kuom higni 16. En adier ni kwan nyithindo mioro ne Ministry for Capitation Purposes opogore gi kwan nyithindo on the ground. Similarly, NGCDF bursary nyathi achiel nyalo yudo pesa ding'wen nikech nyinge iloko. Timore mang'eny. Maja iye koro miwa picha ka weche koro chalo ka. Gigi timore ma onge japuonj maduong' e sikul moro amora mabiro wuondo wa ni en pok notimoga. Gigi timo samudu wa gedo to ng'e ni jo form 1 adwa meda 10, form 2 ameda 5, form 3 form 4 nikech koro yot ng'eyo nikech nyithindo ang' ne results koduogo to koro gitimo ang'o gigoyo matin ogiketie mang'eny but moko gi donge momiyo wawacho ga ka ni kata sama irwako nyithindo e sikul lweny tang' na yaw koda lakini iyudo ka sikul onego bed ni admit nyithindo 200 kende tikono ni sikul koro admit nyithindo 350 nyithindo 150 gi mane token ma japuonj maduong' jo BOM
to gi directors mag education